weche mosebedo katimore e doho, kendo adwani mondo awach mana ndalo ariyo ma odiochieng' manyoro gi kawuono mana ka wang'eyo machuok en kaluwore koda ywaruok e kind ogai mar doho Martha Koome kaachiel koda okil abiro wacho Ahmed Nasir kaluwore ni wach ma PLO nowacho ne oketo e oboke kata ne oketo achiel kachiel nyaka ne Koome. Koro adwa mana penjo ni weche mosebedo kadhi e doho nikech PLO Lumumba mano okil kaachiel koda Ahmed Nasir nowacho ni nitiere chin mibadhi ma sani nuro doho kendo nyalo ketho kata nyalo rocho chenro mage. Adier ni kanye wechegi? Mokwongo kachako anyalo wacho ni gini thoth ji nene ni gini nochakore ndalo ariyo mokalo. Lakini ok ochakore ndalo ariyo manokalogi. Gini nochakore chon. En mana ni thoth wakinde ne ok dwar wuoye kaluwore kaka samoro yudo ka ng'ato luor ni gini ka ng'a wuoye to samoro nitiere kaka debedi kaka gini idhi lim kuom client na. To gin ing'eni gin jok madongo mose practice kendo gige mag chikegi e higni mang'eny. Koro gin gionge gi luoro moro amora emomiyo ne giwuok. Lakini iyudo ka adiera to kendo nitiere mang'eny e weche ma joge wacho. En mana ni ji osebedo ka mung'a. Emomiyo koro gie sechegi sani koro liet no wuok to nikech koro githung'e kode koro ne chune mondo ebe koro chak wuog oko mondo ochak defend. To bende paro ni